Ageno ni rio maber kamora mora ma intie amor mar bedo ga kodi chenro mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu mata e chenro ni en Andruth Otieno odiechieng' machielo mwadwa puonjore kendo wayawie pachwa malach kotenore kod gigo mamulo ngimawa amor mang'eny ni wendowa kendo daktari wa osechopo e studio kaka timega odiechieng' kodiechieng' aboka thuolo ni mar wakini machiegni daktari e penj laktar odiechieng' ma kawuono kendo daher mondo mi awach ni happy new year pok wanere higani pok wanenore machiegni daktari ne jogo ma samoro pok oromo kodi inyalo nyiso gini nyingi nga inwod kanye ilonye weche mage kata wadonje to kachiel kachiel. Erokamano Ruth kuom gwela Ramogi kawuono higa ma wachako mar higa 2023. Nyinga Levi Onyango Juma to anan laktar mo specialize e weche mag thiedho tuoche go machando paro mag dhano kod obwongo mar dhano. Miluongo ni psychologist gi dho ngere. An wuod game akala mano Siaya County kuma dalawa mantiere lakini Nairobi kae to a practice Nairobi town Koinange Street to kod Ngong mano e kapani kanyalo wacho kendo amor bet kae kawuono. Amor mar bedo kodi Dr. Juma wasebedo ga kwago mbaka mang'eny mokalo gik mopogore kotenore kod weche mag ngima kawuono daher mondo mwago mbaka kotenore kod wach moro mapok wawuoyo ahinya weche mag Deruok. Daktari ipani ma en twak maber kwa bedo godo odiechieng' ma kawuono nikech kotenore kod weche manyien mwasebedo ga godo mathoro bedo ga godo wayudo ni kiny ka kiny ng'ato nodere nyaka nyithindo matindo yudo ni nyathi makia ja klas 5 nodere ne gilaro gimoro kiago wadi kod gik makamago wamula ne Deruok matin. Deruok en ang'o daktari? Deruok dhano ng'e ni ng'ato kodere to giwacho ga ni giyudo maybe ka ng'ato liere tol. Lakini Deruok en gino mwanyalo wacho ni en oken tuo to en gino mwanyalo wacho ni pandemic. Ma en midhiero bas mane wach mamanyo. En midhiero ma ng'ato manyalo mako ng'ata kendo nyalo mako familia mora to en midhiero no ma ng'ato kawo godo ngimane kong'eyo ni okawo ngimane. Manyiso ni ng'ato negore. Koro negruok to dhano nyalo negore gi yore mang'eny mathoth saidi lakini mano e gima waluongo ni Deruok. Yorno ma ng'ato kawo go ngima mare kong'eyo maber ni gima kora timo ni to amua ni an adwa ni mondo akaw ngimana dak oroma adwa dhi mano ema waluongo ni Deruok. Samoro daktari ng'ato ne temo kawo ngimane to ok okawo ngimane kata ok ochopo e tielo mogik mar kawo ngima cha inyalo wach ni attempt kata temo kawo ngima ma thothne en bende wanyalo luonge ni pandemic kose en bende wanyalo beda kidieny moro ma mare en owuon. Dhano temo kawo ngima gi sama ng'ato mi ma waluongo gimoluongo ni attempt no mondo ng'ato mi chopni ochope attempt samo dhi time cha ok odhi attempt odhi ni mondo kawo ngimane lakini kuom hawi maber wawacho ni gino ok obedo successful. Manyiso ni otemo kawo ngimane lakini gimoro timore momiyo gimotemo no wach kata ni ka ng'ato madho sum donge to kako expect ni sum cha dhi nege sum no ok timre nadi ok nege. Koro mano wawacho ni attempt. Ng'ato nyalo temo kata mana liero gi tol to tol chande mako ng'ute moko kako paro ni dhi make nikech be ka en gimo kwongo timo mochakre ng'eni onge experience mar Deruok. Ng'ato tema gimo paro ni onge experience mar Deruok ni dhi tiegori ni ng'eyo kaka idwa time koro nyalo ga dhi astray mo tami dhi to kibedo rescued kapok itho to mano wacho ni attempt suicide. Tene ni temo to otimore ni maber kata kamano nyalo ni na maber ni oresi bende kapok odhi mabor. Dr. Juma Kaol tenore kod tich mitiyo in jagono molenye weche mag tuoche mag obwongo kata tuoche mag paro ka wang'iyo piny ngima jogo matemo ga kawo ngima gi kata jogo makawo ngima gi wanyalo wacho ni jogo madere kwanda tamalo chalo nade piny ngima kata wadwoga ne gwenge mag Afrika ka jogo makawo ngima gi kata matemo kawo ngima gi to kata wadwoge pacho ka kod gwenge mag Kaluo kwand gi nim chal nade en malo koso en diere kamoro koreka. Wanyalo wacho ni ka sa medo dhi wabedo gi cases mang'eny mag jogo makawo ngima gi to gino mang'eyo ni nitiere ni kendo kwang'iyo kata Kenya wa kata Kaluo wa kai kidwa ng'iyo an individual statistic kata king'iyo atamalo mar ji adi makawo ngima gi e higa kata makawo ngima gi e dwe achiel kata juma otek yudo. Mokuongo dhano ok oyiega mondo oket ayanga ni ng'at makama notimre nadi gimonege en onegre ni okawo ngimane. Inyalo yudo ka ng'ato nokawo ngimane to
onge ng'amu ng'eyo ni mane gima nonego ng'atni machopo kata chieng' iko chande nyalo bedo ni anyuola emong'eyo ni ojandwa ni kata rawera mani to eto gima onege ne nang'owa ngimane ok odere lakini ipande nikech stigma moro ntiere mantie around jok matimre nadi makawo ngimagi to bende iyudo ni nitie jogo ma nyalo tho kokawo ngimane to ng'ato kong'eyo ni nokawo ngimane iwacho jomoko nyalo wacho ni ne en ajali nikech iyudo ka awacho ni yore ma ng'ato nyalo kawo ngimagi ng'eny to mago to yore moko adwa ni wamul nikech bende nyalo ga bedo ni temo miyo ng'ato ujumbe to kari puonje koro gima ng'eyo ni nitie jogo ma nitie ajali moro ma kata kinene ndara to mako dhogi ni to ere kaka ng'ani oyuda ere kaka ineno manyiso ni ng'ani en odonje gari gi them oseketo mind ne ni adhi timo ang'owa adhi dera to wuok gi gari no to kosa ajali sani king'iyo statistics mabro donjo kacha bro donjo ni died by accident ok suicide kore mineno ka joma kawo ngimagi ng'eny lakini the correct statistics manitie to timre nadi onge nikech moko aeto yore moko mabed ji kawogo ngimagi ok oketre ayanga ma onge direct evidence ma point ni mai ni ng'ani to otimre nadi okawo ngimane lakini gintiere daktari weche mag stigma kata weche mag akweda kotendo kod weche mag deruok awinjo kimulonwa kacha ni samoro githoro ga bedo mang'eny iume mang'eny mokalo kata jomotemo kawo ngimagi iumo ma ok dwa ni mondo mi oganda ong'e ni notemo kawo ngimane thothne tuoche mopogore opogore ka wang'iyo stigma waneno ka gibiro kod gik moko kaka wich kuot weche mag ji bro ng'ado ni bura ni karin ng'at machal nade to weche mag deruok ang'o momiyo nyalo bedo kod stigma mokuongo kata kwa chako ng'iye kimuma ki kanisa iwacho ga ni muma ok oyie ni mondo timre nadi mondo ikaw ngima ka Nyasaye ok okawo koro ineno ka nitie luoro moro ma anyuola ni godo ma bro miyo ng'ato jaju ni to nubet nadi ma dala ukanyo ji dere ga deani ok en gino ma ok en picha no moro maber ka wuok ne oko kacha chande temo mineno ka kata kuwuok kanisa kwa dok anyuola anadak Kaluo tang'e ga ni ng'ama nodere moyud kodere ni chwado kapok ogony ichwadi ewi tol koro ineno to mago to gina cultural practices ma noket gi ganyuola mondo mi othir tabiano mondo othir nikech kineno kaka ichwado ng'ato to en ng'at mosetho wang'e maber nok owinj lit ok wang'eyo lakini noket gigo mondo othir tabiano manyiso ni en gino moganda okwedo modagi ni ok en yono maber monego bed ni ng'ato timre nadi mane gima kelo stigma e surrounding mar ang'owa mar deruok no endo to stigma no mineno ka koro dhano time to dhano ok dwa wacho ayanga ni mane gimotimore nadi gimotimore daktari wang'iyo ga Gini kwa timoga nondo kata unuwegi kaka lakteche kutimoga nondo wangi ogani joma mine gi joma chuo nyithindo manyiri nyithindo ma yawuoyi ka wangi kwan mar jogo madere thothne gin jomage gin joma mine koso gin joma chuo gin rawere koso gin jodongo thothne gin jomage gin rawere dere mang'eny mano to king'iyo wanya wacho ni jogo manigi higni 40 ka duogo piny nitiere incidences mano manyiso ni namba mag jogo madere over a period of time kochakre higni 40 ka duogo piny ni malo ae kendo koro kiduogo ipenjo ni jogo madichuo kata jogo mamine king'iyo jogo mamine nigi wawacho attempt magitemo to ok dhinegi attempt ni ng'eny kuom jogo mamine lakini jogo madere matho matikli maiki mago joma chuo to mani kelo gigi moro mokwongo ni ng'ama dichuo bro tiyo gi yo ma bro make sure no dhi nikech king'iyo kata kineno habari tineno ka ng'ato oshutre gi bunde ing'eni bunde kete wi mishuto mano ywagon to ibro no ka ng'ama miyo to en maybe otemo ng'ado lwete koro ineno ka means ma ng'ato tiyo godo ng'ama dichuo tiyo gi means ma ma en go gadier ni gine dhi timre nade to dhi to joma mine to gin ga times mang'eny lakini ok gidhi nikech samoro bende otime kata kuma ji nitie to time be koluor koro nitie mano mamiyoga jogo mosetemo dere ng'eny mamiye lakini jogo mosedere adier motho to gin yawuoyi kata rawer ni ma yawuoyi
kotenore kod nonro kata kotenore kod research nikech ang'eyo Dr. Juma ni ok in ga jago no mawe aweya gik moko kamano ni gin joma chuo ma dere to tho kata gin joma mine matemo to ireso gi ang'o ma miyo joma chuo thoro dere nikech koro ing'eni kwang'eyo jogo mosetho kotenore kod deruok gin joma chuo mang'eny ang'o matimore e ngima joma chuo samoro inyalo ngekonwa mana matin kae to wang'e kaka wanyalo deal kata kaka wanyalo handle gi e ndalo mabiro kapo nono ni iyudori e situation ainano kata iyudori okang' ma kamano ma jaodi samoro kata temo kawo ngimane kata onyiso ranyisi ni odwani mondo mi okaw ngimane debede ang'o momiyo joma chuo thoro kawo ngimagi matho gima timore ni nitiere ga gigo mwaluongo ni risk factors gigo maketo ng'ato ong'ala mamalo manyalo miyo ng'ato kawo ngimane to gigo thoth to gigi ok gin mana mag chuo kende kendo gin nyaka mag miye koro namba achiel molid e factors risk factors gi en ga gino makoro mwadili go mwaluonga ni mental health ni mental health gin tie tuoche mopogore mwaseng'iyo kata in kodi kai ma moro ne wawacho ni schizophrenia bende apani depression to pok wang'iyo lakini wasetaje koro major depression tie depression mwaluonga ni major depressive disorder ma onge gima kele ma specific ng'ato ni gi depression throughout ena gi depression kamano sama ng'ato nigi depression no endo to depression gik makelo ng'eny inyalo yudo kaka paro mar kawo ngimane chande biro kendo ni malo to nyalo ga temo kawo ngimane samoro be otimo modhi kabisa kwang'iyo tuo mar schizophrenia mane wang'iyo kai schizophrenia ne wawacho ni niga gi symptom moko mwaluongo ni hallucinations miwinjo gik moko kata hallucination mamiyo ga jidere en gino mwaluongo ni command hallucination man fall under hallucination ma ng'ato winjo ka gik moko wuoyo e wiye to mano to gima se experience gi client ma onyisi ni an awinjo ng'at gini nyisa ga satena dhi atima ng'owa there's no life is not worth living onge gimo nego beniwa yani ang'o momi dak to winjo ka ng'ato wuoyo kode wiye kanyo ero koro sama gini miga command gi iyudo ka ng'ato nyalo ga kawo kang' modhimore nadi mowinj sauti mowinjo ga e wiye no okaw kang' modhi motim nadi okaw ngimane kendo gino moro kendo ma nyalo wacho ni ne wang'iyo borderline personality disorder mane wawacho ni joma nigi borderline samoro nyalo ga yudo ka ng'ato otimo gino mwaluongo ni self harm ma ka iyo wang' to mondo mi owinj ko oduogo piny onyalo ng'ado dende onyalo okaw pain okete dende owuon onyalo temo ng'adre onyalo donje bathtub to oyawo pi mapong' to donje iye kanyo mondo koro kik owinj koyweyo sama ng'ano timo gino no ok otim gino ni nodwa tho lakini iyudo ka ng'ato nyalo ng'adre marach ma overbleed end up to ang'owa otho kiyudo ka ng'ato ng'adre motho ibro wach ni ng'ano timore nadi ng'ano negore mar ariyo en gino mamiyo kendo ji nyalo nini en gigo mwaluonga ni psychosocial factors ma kaluo na anyalo paro kane wago mbaka moro dala diere Christmas to nitie kijana manodere kanyo iro mana kaka iwacho ni sani mana December manyocha ni to nago mbaka gi jodongo kanyo to ne wawacho ni kwang'iyo statistics mag kata mana within the professional king'iyo statistics mag tribes iyudo kaka luo ji dere sana mano mana dieri to gini biro ni nikech kaluo nitie stage moro ma rawerni ok kalie mwaluonga ni initiation stage king'iyo kaka tribe mar Masai pod gitimo ga gimo miluongo ni circumcision cha to be ang'eyo nikech aseneno kata kitime ma jogo rawerni ma bedo initiated Masai land iketo for 2 weeks ma puonjgi gi jodongo ipuonjo gi problem solving skills ka shida makama omaki onego beni timo nadi sami yudo ng'ama miyo midak geot ere kako onego beni handle situation makama magi puonj masani onge kaluo an adongo marom kama onge puonj mane oseketa e monyisa ne teko dagole daka ipuonjori tigia idhi e school itieko dhi e high school itieko kamano wamake maka kanyo daktari ka risk factors kata gigo manyalo miyo ng'ato bede okang' mamalo mar mondo mi odere gimi wacho momako dhoga ni thoth ne kaluo rawere dere moingo kuonde mamoko nikech nitiere okang' moro mar rawerewa ok kale kata onge ng'ama tayogi mondo mi gikal kanyo mabochako godo okay
en penj laktar biro ne achiel kachiel kokale Ramogi TV ngima en mwandu wangi weche mag deruok. Obuoga mokalo ni kaluowa rawere dere moingo dhoudi mamoko. Nikech ang'o ochako ngeko matin wakawuoyo ka waduogo to kanye mwachako go omiyo kikidhi mabor kata matin kikisudi. Seche mokawuoyo ni bende nyalo ornwa SMS namba mar SMS en 23 Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata nyalo yudo e Facebook page wa en penj laktar. Enango, bisa yudo tapki? Dawe, chunya moro wachona ni en manaka. Nitie ng'at mogole kae kapok wachopo. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjani penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. Macro only the fruit. The fruit. To mark calyx. Any parts of the flower. Koro calyx ni emagolo flavor. To ma itiyogo mana sami iloso jam. Yeah. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu weche mag deruok ng'eny mokalo ahinya kuom rawere ma en gima lich nikech ng'eni seche ma rawere dere mano nyiso ni oganda wa endalo manyime ntiere kaka ok bi bedo gi kwan monego bed ni gibedo godo. Ne wang'iyo kacha okang' kata kidieny ma rawere wa ok kale nikech jogo manyalo tayogi kata jogo manyalo wuotho kodgi ka giwuok e okang' ni nyaka okang' cha onge kata odok piny. Kanye mane wantiere wamul kanyo matin daktari. Kore ma kaka nawacho ni nitiere kaluo ne responsibility moro kata tich moro ma anya wacho ni wuone wa kata jodongwa ok tim. Onego beni wabet gi structure moro ma ojende iketo kumoro tipuonjogi iwuoyo kodgi to mano tich mokwene jopuonj e school nikech jopuonj to nigi tije mang'eny e school kocha to gigi bende gi overlook gigi. Koro mano ka gima nyalo structure manyalo bedo kaluo nyalo konyo dhano nikech rawere ni dere nikech ok ging'eyo kaka onego bed ni gi face kata gi face problems mag life mabiro to problems ng'eny nitie mag tich nitie mag miyo e ot mag anyuola nitiere mathoth kabisa. Koro ka nyalo bedo gi puonj ma cultural ma puonjo rawerni kaka onego bed ni gidak kata kaka onego bed ni ka shida moro maki titatua mok ikaw tol ikete ng'uti kata ikaw gimoro ikaw go ngimani mano nyalo konyo. Ka wachako wang'iyo risk factor moro kendo iyudo ka tich ma ng'ato tiyo bende nyalo expose ng'ato to gigo manyalo miyo kaw ngimane. Kendo kanyo to kabi mule mang'eny nikech en a very sensitive topic lakini kineno kaka anya wacho acha ni king'iyo jogo manie military kata ma jogo manie police service population mar jogo madere kacha nitie malo moingo tije moko kwa compare gi tije moko to mano lure gi nature mar tijno gi kod conditions ma ng'ato tiye. Koro mano to kaka wacho ni en a very sensitive topic ok wadhi mule mang'eny. Aeto moro ma kendo wanyalo ng'iyo kanyo en substance abuse. Jogo mang'eny ng'eny jogo ma kawo ngimagi iyudo ka gikawo ga ngimagi ka en intoxicated kata wanya wacho ni omer kata madho nyasore moro mokoro oloko pache. Substance abuse kendo mang'eny ni omakre ahinya gi wach negruok to en kong'o. Kong'o en sedative wawacho ga ni depressant sedative hypnotic. Koro sami madho kong'o no to nyalo ga miyo ibed gi depression moro ma temporary to kendo yudo ka decision mari kata kaka i make decision mari within that time imerno inyalo ga yudo kaka ngimani yot moloyo kaponi in gi wi koler kata oliw kamano.
Manyalo wacho mar abich risk factor moro en media. Yore mag tudruok. Yore mag tudruok go sama ng'ato kawo ngimane, ang'e ni bende un jo media, lakini media nyalo ga sensationalize kata ginyalo ga kaka gi portray that information. Iyudo ka nyathi ma adolescent kata ma nyathi ma mani high school kata ma ng'ono chande nyalo chako yudo ideas. Emomiyo kata iwinjo ka awachako ta wacho ga ni yore ma ng'ato nyalo kawo go ngima gi ng'eny, lakini ok wabitimo nadi, ok wabi nikech samoro wanyalo ga wacho gi kai to nitie nyathi moro ma pache nosega mako kata mondo wanyise ni onyalo bedo mane gi mane, onyalo bedo mane gi mane, ineno. Koro media no endo aeto gigo mabe nyithindo consume media. Iyudo ka ng'ato dere kumoro to ng'ato go picha okete Facebook aeto ndiko kanyo rest in peace. Mago gigo moko nego beni dhano timo, nikech imiyo nyithindo gi ideas. Oneno ka ng'ato hang kamano ero, oneno ka gino nyalo bedne gima ber, to nyalo ga yudo ko bendo temo timore nadi, otemo timo. Kendo kapok adhi ahinya to kendo buge mabe dhano somo. Nyithindo kendo kaeto koro ane adolescent. Nyithindo mani adolescent inyako ng'e ni kata storybook ma nyathini obet ga ka en mokowe piny ni, storybook ni nigang'o. Iyudo ka storybook moko nitie gino maluonga ni Vathas syndrome. Mano en something in suicide. Ma ng'ato somo book moro Vathas syndrome. Ng'ato somo book to chako idolize that book. Oyudo ka bugno koro karakta moro nie book kacha cha motimore nadi, modwa no bedi. Tinya do ka karakta ni dhi to dere kata mane ka storybook no dhi timore nadi. Koro nyathini be ochako ga yudo idea no yango e pache. To gino biro mano gimo osome book. Ngeni kineno ga ng'amoero somo novels, giero novels kabisa. Kendo nyalo yudo ka ng'ato ode nigi novels mang'eny saidi. Koro kiyudo nyathi mohero novel nyaka ing'e ni to en novel machal nade motimore nade, osomo ga gimo machal nade, gin buge manade motimore nade mosomo. Kwang'yo risk factor ma koro monego be ma very important. School, nyithindo madhi sikul, bullying. Bullying tende ni sando nyithindo e sikul en gino monego be ni en mana pani en shida moro achiel mang'eny sana Kenya kai. Nyithindo madonje form 1, nyithindo manie form 2, nyithindo ma pod nie high school ma ninigo. Bullying nitiere e school kai. Mamiyo ga nyithindo kata nyithindo dere e sikul. Samoro bende kaka wawacho ni pando gicha ok gol nigo lakini wanto kata kaka wane office kacha chande nyithindo wacho nwa gigo ma ok kinyal amini ni nyathi ng'ato timre nade PTI. Koro ka school kae bende kinyalo ga puonj kata jopuonje ma deal gi nyithindo gi mondo wabed gi sensitization moro kata puonj moro mipuonjo go nyithindo ki effects ma bullying manyalo kele nyathi wadgi. Nikech nyithindo yudo depression kowuok bullying isande ma obed kod dang'ni mar paro ma oyud ko nyalo kata onyalo kawo owacho bara ni ati gima na mondo miya ting'eni en nyathi pache moro ok nyal nyise na adhi anyis mama adhi anyis, nikech bende kidhi wacho ne mama kata kidhi wacho ne japuonj tinyise ni wewe ni mtiaji. Koro bet gi gini samoro ywak e choku chande opondo session okinene ka en ji dhi e class en onge class. Aeto yudo ka nyathini ochako bet poko kalo wiga riyo nya yudo nyathi moro ma min yo biro mopenja ne nyathini nyo biro gotieno to penja ni abore tam chati be yawe ga gotieno. Kora penjo min penjo nyathino nyo penjo no nang. Nyathi penji ni abore tam nyathi ma jegni 14. Ang'o miyo nyathi nyagi 14 nya penji ni abore tam to be yawe gang'owa. Mano poko wang'e kama abore tam en. Wang'e kako chan. Wang'e kako chan. To ang'o modwa dhi mokai seche magotieno. Ang'o modwa dhi moku. Koro yudo ka mano nyathi ma jegni nyathi ma ja form 1 to school modhiye cha oseweyo mabe ok odwa doki nikech bullying motimre nade matimore e school kacha, sand moyude e school kacha. Koro mago gik monego beni jonyuol kod jopuonj ng'iyo mondo kik wabed gi situation ma nyathi matin ma jegni 14 jegni 12 chako yudo paro moro ni onego beni solution ma en ma chandruok ma en go chande
en okawo ngimane en Deruok. Daktari naneno sa kelonwa picha moro ka suicide warning signs tiende ni ranyisi ma kineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ato dwa dere. Ni pimonwa kacha ni bende nitiere gik moko manyalo miyo ng'ato dwa ni mondo mi odere kuom ranyisi tije ma ng'ato tiyo kata lifestyle kaka ng'ato dak, weche mag tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod kuong gigo mamero ji. Ma ani dwa ni mondo mi wapuonjre godo ang'o daktari. E seche ma daktari leronwa in bende nyalo donje twagni kitudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en Ramogi TV #page laktar kata page laktar. Daktari dwa ni wapuonjre ang'o? Koro mano abiro chaka kwa chako malo kacha chande. Mwache ni a sense of hopelessness or no hope for the future. Kanyo mano ofole gigo ma wacho ga ni psychosocial factors chande. Nitie jogo ma osetemo wach kata ni rawera mowuok e mbalariany donge osemanyo tich otamore, osego lam otamore, ose riemba piko otamore. Koro neno ga to en ng'atno mano somo manigi knowledge mang'eny wiye mach kata marom gi makoro an go gi tibeto ko kacha chande maonge gimitimre nade, onge gimitimo. Koro neno ka maisha ni ok timre nade, ok dhi mbele. To kanye ma kakora dugo chien ma wacho ga no nego beno ganda wabet gi programs moko mapuonjo ga go ji ni to sama gimoro tamre cha ang'o wanyalo timo moingo. Koro iwinjo ka ng'ato maisha ne onge meaning. Sambi yudo ka maisha ni onge maana, manyiso ni ionge maana mar ang'owa mar dak mar bedo mangima. Koro paro moro mar kawo ngimani nyalo chako timre nade, nyalo mineno kondik ni no hope for the future. Manyiso ni okone kuma piny rie. Ionge gigeno kata matin. Ionge geno. Ionge tiende. Koro to kidieny machielo isolation or feeling alone. Mano ka ina gi nyathi ma kaka ni nyuole en onyalo bet ni en tabia mochakre later kata entire life okodwa gariure gi ji o isolate kuma ji obetie kata kuma uchieme no en odwa gano ka uchiembe odhi ocham kumoro ka tich kacha kan tie ng'at mosechako tich oyudo ka en gino matek sana mondo oriwre gi jomoko. Odwa gano bed kende seche maduto, odwa no bed kende. To kata school kacha yudo ka en nyathi jopuonj moko ang'e watch ga nitie japuonj moro mano gocho na nino nena Ramogi ka puonjo kama kamae. Koro jopuonj kineno ka nyathi ni e class kacha chande to en sama ji dhi e break sama ji odhi e break to en odong' e class odong' adong'a kanyo gimotimo onge neno ka nyathino en ng'at mokuyo onego bed ga ni mago nyithindo mitero counseling kendo ipenje ni to shida ni nyalo bet na kanye. Possessing lethal means manyiso ni ineno ka nyathi koro gik mo ochako tugo ga ot kai kata ng'ato yudo ka in gi dichuo mapok nogo ni ga mbak bunde tipo konyewo bunde okete ot ipo nyathi neno kaka tugo gi tol e yo moro ma magalagala moko chimo yo kata yudo kodonje ka kodhi e swimming pool kucha to samoro donje swimming pool to linga iye kucha ande moko wuogo kata ko swim kaka jomoko timre nade kata obet depend kanyo tino ga ko obet abeto ng'iyo ji achich mago gik monego bende mago lethal means nikech drowning bende ng'ato nyalo drown motho e pi kanyo. Mago yore moko mwanyalo ga feeling like a burden to others. Uwinjo ka gima en misigo. En misigo kuom jonyuol, en misigo kuom chiege, kendo mano to kaka ipenjo nang'o miyo yawuoyi kata joma chuo kawo ngima kiyudo ot kacha chande kuma miyo kelo moingo ng'ama dichuo. Ng'ama dichuo nyalo chako winjo ka gima koro en misigo to be ot ka en monego iluonge ga ni the head of the ang'owa en wi odno. To koro neno kaka en obunia olokre ng'ut dichuo jomoko to be chwe ahinya makata ng'ut no onge koro olokre osigo koro drastic changes in mood and behavior manyiso ni tabia ng'ato kata mood ng'ato oloko pache lokre en ng'at malinga linga en ng'at manyalo bet mamora ahinya to bende drastic change in mood no be nyaking'iga nika ng'atno madwa kawo ngimane samoro kosega bet gi gigi duto hopelessness burden to other people owinjo ka gigo gin misigo kuome to kose make decision odwa kawo ngimane tibiro no ka ng'ani moro mokorieyo moro motimre nade mapile manyiso ni e pache kacha cha osega make decision ni shida gi duto kawuono adwa terelo ineno koro yudo ka en gi nafu moro ma ok mar kawaida. Koro mano be nyaki frequently talking about death kata wacho ga ni idealizing death monego be ni ng'ato ng'iyo ka ng'ato wuoyo weche mag tho weche mag tho e mosiko ng'ato kelo kata ka ng'antie ng'at moro motho kumoro tineno komor
ka ng'ato otho to ine kok buoge. Giving things away, mano nyaka mul. Mana aseneno. Opoga mwandu. Aseneno kuma kijana matin tin awacho ni gini chend sandu kijende. Tan aseneno gi. Ka lepe ochako miyo ji. Ochako miyo ji. Kamano. To kidogo hivi to yundo ga ni ng'ato okawo ngimane. Substance abuse ng'atno mapok nomerga, pok notimo ganjaga, pok notiyo ga gi yath moro amora mamero ji. Ng'ato chako tiyo gi yedhe mamero ji e yo moro ma ok inyalele. Ele manyiso ni nitie shida moro man kumoro machando ng'ani, to kako timre nadi o express onge. Koro chako tiyo gi yedhe gi. Samoro be awacho ni yedhe mamero ji gi bende en ga risk factor. Manyiso mananya daktari wa makama kakanyo gina suicide warning signs. Tiene ni ginda nyisi makineno kuom ng'ato tinyalo chiki oyo ng'ani yande oken kama en ng'at ma usiko kichore akicha gi chien okodwa ni mondo mi oriwre gi jowete gi en ng'at ma samoro mood ne neno mana kolokore kata wacho kacha ni nitiere bende kaka ng'ato nyalo chako iko gigene wacho kacha ni kapono no na tho to tim magi ma funeral arrangements kod gik makamago magi gin ranyisi makineno kuom ng'ato to kiki kawe yoro oyuma nyaki ng'ima to ni ang'o matimore wakawuoyo ka waduogo to wadhi seche mwaduogo tidhido thuolo mondo mi ipenj laktar kigo simu omiyo kideny mogik ni kik bai kata matin. Nyasacha, kon tapke gimarat kik timre ne. Raundi atindi ko tigara botaka imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kozimba da getinya kichi. Karo musachi hoteli yeye. Na rarochi. Ombogo tabwa tilebuka. Ngitalde muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge ntutaka kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Mwangalie kama sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 418 hash. Na kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Barikiweni. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Subsidies must be restored, the cost of basic commodities and taxes must come down in the next 14 days. Azimio la umoja koro buogo chako ng'anyo e pacho ka indika sirikal ok owinjo ote margi ewi pek mar uchumi. Jatend piny Kenya to kwedo kang' makamano. Gima lit kabisa ni jokonagi kendo koro kia gima somo somo ka koking'iyo japuonje yo maler tichalo ng'ama nyiedho dhiang' to chwado. Deruok nato seyo jonyuol mosebedo ka bago ng'anyo mar kwedo jopuonj mondiki e sikunde. Kawuono
wabiro en sap buru manyisowa ni yani wan buru nwadoge buru. Joyie mag din mar jokopere ochaka yanga thuolo mar ndalo 40 mar tweyo kod lamo kaka wuono bende giyango sap buru. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari nonyisowa kacha ranyisi makineno tinyalo chich ni nyaka bedie ni ng'ani chano kao ngimane. Kapok wadhi mabor mokalo, be ing'eyo ni kineno ranyisi ni ng'ato dwaro kata nyalo dere, kik ikaw e yor oyiem kendo kik iwe ng'atno kende. Deruok ok en gino maringe remo, bende ok olu anyuola. Kineno ranyisi ni ng'ato dwaro kata nyalo dere, kik ikaw gino kata kik ikaw wechego e yor oyiem kendo kik iwe ng'atno kende. Deruok ok oringe remo, bende ok olu anyuola. Tiende ni ng'ata ng'ata nyalo bukore to dere sa asaya. Daktari, wadhi nyime kod chenro? Kanyalo mana jiwo gini wacho noero. Wacho ga ni deruok ok ringe remo. Bedo ni deri ok omino ni nyithindi bro dere kata nyithindgi ma nyithindgi bro dere. Deruok en gino ma nyalo mako ng'ato sa asaya, to mano en ga mith moro ma dhano ero wacho ni joka ng'ane mago gin ga joka deruok. Jogo dere ga ikiaga. Jogo dere ga mago mano kwach moro monego be ni wuok e dhok dhano. To kendo kineno ranyisi, nitie ng'at manyalo wacho ni awinjo ka gima maisha joga dwa na tho. Tiwe no wacho kangera kamano. Kiki kawe yor oyiem. Mana dwa wacho gik moko ariyo kanyo. Mondo mi ng'ato oyud paro machalo kamano, nitie gima osetimore momiyo oyudo paro machalo kamano. Inyalo yedwa ka okelo e simu kiyie, daktari? Okelo, halo, penj laktar? Halo, Ru. Machiegni okelo, penj laktar? Oimore ahinya. Oimore? An omena mama kao, mane pogo nyako. To nyako ni kala se kao. Duok TV ni chien kiyie, duok don TV ni chien. Daher mondo mi apani jahera mar chenro ni kadi her mondo mi penj laktar waseya online to ket duond TV mari piny mondo mi seche miwe gi daktari to wanyalo winjo maber. Daktari, weche mag liekore kotenore kod weche mag deruok kanye mane wantie? Kore ma wacho no ni sama ng'ano bro kawe ngimane, tim gimoro sama iwinjo ko wache no. Nikech sama bro kawe to kibineno kobiro. Jogo kaka wacho ni samoro nyano ka ng'ato moro saidi nikech ong'e ni shida ne koro osetimore nade, osetiekre godo, en odhi kawo ngimane. Koro seche ma koro chopo nodwo kawe no to kibinene kendo nubro ga apua ni to gima nowacho ga mana kangera ni kara nodwa ga mana timo kamano. To koro kiwacho ka ni mag dine wang'e dine watimo ang'owa, dine watimo gimoro kata dine wawinje. Koro kineno ka ng'ato science ma wacho go, kineno go ng'ato bed gi ng'ato mondo ipenjare to shida nyalo bedo kanye. Aeto kendo gin maber ga ni ng'at madwa kawo ngimane iyudo ka ng'eny gi ok wach ga. En ga gima biro ga apoya kata ne jonyuol kata ne anyuola. Koro toward the advantage mineno ka ng'ato wacho ga gik moko kaka adwa kawo ngimana, maisha aneno ka maisha koro osechopo kuma koro aneno ni mondo adhiyo aol, aneno ka jogo an gi baden maru. Mano ng'ama temo ga kwayo kony. Odwa ga ni mondo konye. Mano ok ng'ama dwa kawo ngimane, mano ng'ama dwaro kony. Ng'ama use decide ni dwa kawo ngimane ok bi wacho. Ubiro chiemo maber, mugo mbaka kata kanyo gotieno to ng'ato ka ng'ato dhi nindo, kinyu nuchunga uyudo ka un gi liel e dala kanyo. Koro sama ng'ato wacho ga gik moko machalo kamano go, mano miyi ga science. Koro science go emo nego bed ni timo nadi, ichiko ne iti to mondo mi ng'ano kony kapok otimre nadi, kapok okawo ngimane. Daktari si wacho gini dinwaya ni kae ponono ni waneno ranyisi kuom ranyisi mani pimonwa gi ng'at machiwo gigene, ng'at ma okichore akicha, ng'at ma onge kanyakla kod ji, mood mowilore awila. En ang'o monego bed ni timo nikech ma atosenyisi ranyisi ni onyalo dere. Koro en ang'o mondo mi itim mondo mi wageng' gini kik timre, daktari? Anyalo wacho ni mokwongo onego imany ng'atno ma unyalo bet godo thuolo mondo wach shida manitiere kata gimo miyo winjo kodwa timore nade, kodwa dere. Koro mano tanyalo wacho ni nyalo refer jogo to a professional
kata mana counselor kata therapist kata psychologist kata psychiatrist mondo go kode mbaka mondo temane doya ni to shida ni nyalo bedo ni kanye momiyo iwinjo ga kidwa timore nadi idwa deri daktari wa make makakanyo wakawe simbo Ochieng. Aya. Ochieng, halo penj laktar. Halo. Machiegni Ochieng, penj laktar. Antie nyanyande ka. Apenjo ni dhi nyime. Bende chandruok nyalo miyo ng'ato kawo ngimane oko? Chandruok kaka mag ngima mag dak. Mag ngima iyudo ka samoro ng'ato ni ocha tiyo maber. To koro tich oduogo rumo apoya nono. To koro kaka tijni endi orumone. Koro neno mana ka koro en baden ne joma moko. Modak godo e compound. Erokamano ahinya. An nyakwaro sera. Erokamano ahinya. Kes aina ni daktari adwa ni mondo mi kwa konyo Ochieng to koro wakonye ne kata ng'at ma samoro ng'eyo ng'ato nitiere notiyo tijene tich odhi orumo kata okethore oneno ka gimen msigo kaka ne wawacho ka ote mane madimi ng'at ma kama agi jogo mantiere e alwora okelo wach maber ahinya chandruok nyalo miyo ng'ato kawo ngimane nikech samoro en ng'at moko zoea kwecho kata timano koro neno donge wacho ni being burden to others no mano nyalo miyo ng'ato kawo ngimane to gino monego beni wang'eyo ni anawacho ga ni shida ka shida nigi suluhisho mare koro nyalo bedo ni tich orumo kata nang'o kawo ngimani ok bi miyi tich moro to bende ok bi keto jogo ma odepend kuomi at ease in any way. Daktari nyalo make kanyo kawo simbo uma mano ber kata waboriwe kanyakla wariw maruma kod mar Ochieng. Uma halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni penj laktar. Kwa sababu usiku nimeanza kikoso pesa. Ukwawinji maber? Kikoso pesa. Ukwawinje maber? Hello. Ero koro wawinji? Hello. Machiegni penj laktar? Awinji koro. Dhi nyime penj laktar. Awinji apenjo ne. Kikoso pesa, samoro kikoso pesa. Sababu siku ni manong'olo gi piny ni. Koro mari konyo na. Hapa ni podwa doka kacha nikech ni pesa otudore kod koso tich kachiel kod bedo msigo ne jomoko Dr. Juma. Pesa otudore gi dhier to onge ng'ama ero dhier. Mano dhier ma Nyasaye. Wacho ni mana dhier mar Nyasaye. Awinjo wacho ni tich matek ema kelo mwandu. Ema kelo chiemo. Donge koro wacho ni mondo dhano ojituma. Wang'eyo ni piny tek donge lakini kwa kawo ngimawa ok bi kelo solution mar piny matek chande wajituma tijno moyudore pesa mowuok kama wuok e apiko cha ok opogore gi pesa ma daktari yudo nyalo bedo ni duong' mare opogore lakini pesa en ang'owa koro dhano nyaka jituma mondo ine ni to pesa maonge makelo mamiya yudo stress ni ere yo mane manyalo timo go nadi yo machielo manyalo loso go pesa kata yo machielo manyalo yudo go kaka nyalo kelo chiemo ang'owa e mesa nitie gigo mang'eny manyalo dhano nyalo timo to kwa wacho ni mondo wakaw ngimawa nikech koro waonge pesa to mano wakoso ng'eyo gino momiyo wadak e piny kae nikech waduto ne wabiro kae ni mondo waserve purpose moro to adwariwe gi nitie gimo monego beni wawacho ga ka waduoge poverty kae weche mag dhier weche mag dhier giendi apani kwa dhi mbele tabro nini mondo abro riwogi kumora achiel apani riwogi ariwa nikech aneno ka director wa usenyiswa ni wadonge dakika 2 kende koro wariwogi ariwa mondo mwatiek chenro wach mogik mibro wewa godo wach mogik mabro weyo ni Deruok en gino mantie to ochando anyuola mang'eny to wawe keto Deruok obed gino ma dhano neno ka gima en makosa moro maduong' nikech gima timore en ni wamiyo wuoyo e wach Deruok ni bedo shida makoro kata protective factors moko ma wanyalo puonjo kaka koro wabiro kae wapuonjre kama eni iyudo ka ok en gino ma dhano wuoyo ga ayanga okete ka gima machalo tabu moro ikuodha nyocha no dere koro iyudo ka mano miyo ji onge information mang'eny nikech kata protective factor kaka koro wawacho mag school mag bullying kaka ng'oma monego beno dhano ng'iyo ka gin gigo mani kanyo ero lakini nikech dhano kuwuoye
ineno ka koro information nitie jok moko matimre nade ok yudi wuoyo ewi deruok ok mino ni koro ibro keto idea ewi ng'ato ni mondo odhi otimre nade odhi odere to ka in gi shida kata ka ng'at ma in godo nigi shida nitiere jogo kata kaka wan kuma watiye nitiere namba mani kanyo ero ma 24/7 sasa amigo namba no kiwacho ni ng'ati moro nitiere crisis nikech iyudo ka ng'ato nigi ng'at mo madwa dere ni kanyo sechego to kiano tim ang'owa okia gima mondo tim kata ng'ato senyise no dwa dere kata oyudo ka ng'ato dwa liero kata kama to onge gima nitie namba minyalo goyo ma sasa amigo namba no to koywak to jok momake ka obro ng'e ni namba ni ma nitiere ng'at moro madwa timre nade madwa hinyre kumoro koro waluonga ni fast responders kata suicide intervention responders namba no kigoye inyalo yudo kony nikech inyalo bet ng'ato to in kia in Ruth tin gi ng'ato moro kanyo madwa timre nade ikia ni mondo tim ang'owa apa ni mondo wakonyre daktari nyalo miwa namba no namba minyalo gono en 07 15 93 53 0715 937353 mano en namba minyalo go anytime tiyudo konyruok ma ng'ato mibrogo mano ok namba na mano namba nitie jok mabro mako namba no mabro konyi at any time midwaro mondo yud konyruok kata ka in gi paro mar timre nade mar kawo ngimani tinyalo goyo namba no saa asaya. Erokamano daktari. Erokamano nyaponi ng'ato dwa tudore kodi iyudi kanye? An ibro yuda namba na en 07 588 10 232 nono abiriyo abich aboro aboro achiel nono ariyo adek ariyo mani nyalo go bende nyalo yudo organization matiye mwaluongo ni Amrek Kenya inyalo ndiko website marwa amrekkenya.org kindiko amrekkenya.org ibro yudo contact wakacha ibro interact gi ji mopogre kacha mane website ma wakete information duto ma inyalo yudo kendo minyalo manyo mondo yud konyruok midwaro. Dr. Juma aduoko erokamano makende kuom kawo thuolo ibiro agomba ka kotende kod weche mag deruok agero ni kaka ndalo medo sudo kwedogi kendo ibo duogo mondo wamed puonjore kotende kod tuoche mag paro mental health nikech magi gin gik mwachandowa kinde ka kinde. Mana kaka iwinjo no ok en gima wendo en gima osebedo katimore to ganda thoth ne kuodho wechegi kikwa kuodh wechegi kapo ni nitiere ng'ato man gi chandruok go mbaka gi wedeni anyuola ni kod osiepeni. Daktari wacho kacha ni seche mikawo ngimani ok ni tieko chandruok bende ok ni kelo yot ne jogo ma iweyo chien timedo negi chandruok kachiel kod midhiero mata ichendo ni en Andutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo erokamano makende oriti masane.